Tend County ma Kiambu okwero ripode mag riwruok mar lakteche KMPDU manyocha olieko ni nyaka ne ng'anyo mar lakteche e kaunti no chakre, nyithindo ma kwan gi ohewo 130 osetho. Moko kuom mine mane okonyore e kar thieth ma Thika level 5 e kaunti no to wacho ni nitiere kwan mar nyithindo ma pok oyangi mane otho. Achiel kuom gi wacho ni osiptandno ne okawo ting' mar riko nyithindogo. Judith Omondi lero no wachni. Hivyo umeng'ang'ana na hiyo mimba, uende urudi bila. Lit mar liel mabiro bang' bedo gi geno mar mor mar yudo nyak mar ich ne ng'ama miyo. Nancy miyo ma jahigni 27 pod paro odiochieng' mane ochopo e kar thieth ma Thika level 5 kod geno mar neno nyathine ma okwongo. E pache ne ok opar ni nyalo bedo ni nitie ywaruok e kind lakteche kod Tend County no ma Kiambu. Daktari walikuwa ni wawili na lazima wazunguke. Unaona, lazima wazunguke. Madaktari na hao wengine ni wanafunzi. So unaona, mwanafunzi akiambiwa akae hapa, daktari lazima akue akiwaambia inafanywa hivi na hivi. Lilian ne obedo kod mahao seche 12 mag muoch kapok onyuolo nyathine, ma bang'e ne oketie masin mar medo muya kata oxygen. Kata kamano ne ok oduogo e lwet min. Ne otho, kendo kata mana ting' mar iko ringre ne okawo kod tend osiptal, ka Lilian to ne odok pacho gi lwete ka ofwayo. Daktari anazunguka hivyo, hiyo ni 5-6 asubuhi. Wasonya walikuwa anakuja, ikabidi nimemwambia nikimbie nichukue staff fulani hapo chini narudi. Sasa hiyo time naenda, mi time narudi sasa mambo imekuwa sasa vice versa. Kapata mtoi, uchafu imetoka kwa mapua na mdomo. Hivyo ndo mtoi alipasi. Nikajitia moyo, nikajiambia ni mipango ya Mungu. Mana e kar thieth achiel ni bende miyo machielo, Esther Wangare, miyo ma osegombo nyathi kuom higni 20, geno ne mar yudo nyodo, oduono bang' wito nyathine, kendo koro dong' mana kod picha mar ich gi liel. Kaka rapar ni e higa mar 2025 dwe mar 9 ne obedo miyo bang' rito kuom higni 20. Seyo ne en ni ng'anyo onge, kamoro nyathine di koro pod yueyo. Mimi kutoka ile siku nilienda huko sikuwa nalala. Ukiwaita au wenye wako hapo, wenye sasa kama au madaktari wenye wanasema ni madaktari, ukiwaita walikuwa wengine wanakuambia ongea, ambia nasi, hiyo si kazi yangu. Au hata hao ni kama hao daktari wenye sasa wako interns, si wale madaktari wakubwa. So hata pia madaktari sasa, kama hiyo siku kulikuwa na daktari mmoja kwa ward, na ni yeye anafaa kushughulikia watoto wote. Kalure kod riwruok mar lakteche KMPDU, nyaka ne ng'anyo mar lakteche chakre kaunti no, ngima mine mayach kod nyithindo ma onyuol ma hao 140 osewiti e kaunti no. Thika Hospital alone has lost 5 mothers. Yeah, we have a record that Kiambu also has lost a mother. Ruiru has lost a mother. There are others that are near misses. Gino majatend migao mar thieth e kaunti ma Kiambu, Dr. Elias Maina, okwedo kata bedi ni okochiwo report makwedo mano mar KMPDU. The case you are talking about, you are the one who saw. But according to me, there is nothing like that. Because even when there is a doctor, it's not the doctor who come and stand there and give oxygen to the baby. Ng'anyo mar lakteche e kaunti no kawuono ni odiochieng' mar 131 ka juma ma okalo. Riwruok mar lakteche nyicha osingo lungo ng'anyo mar jochiw thieth duto e counties 47 e ranyisi mar bedo e achiel kod lakteche manie kaunti ma Kiambu. Judith Omondi, Ramogi TV.